Wan ok wawinj iro, pok waneno iro. Inyisa ni gi sani Green Odera ka nitiere e kaunti ma Kisumu oseriwore kodwa e twak okinyi ma kawuono. Adwa ni watudre kode Green Odera ka intiere e kaunti ma Kisumu. Ichiew nade okinyi ma kawuono e kaunti ma Kisumu kono? Watwak kotudore kod ng'anyo mar Azimio. Inyalo mana pimonwa chal mar lwasi e kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono e kinde ma bende igeno ni odiochieng' ma kawuono bende johera mag Azimio biro bedo ka bago ng'anyo margi kawuono chieng' tich ang'wen. Green. Joyce, erokamano kuom rwaka e twak ma kawuono. Ago mos kuom chopo molewo. Ing'e ni e gwengewa mag Luo Nyanza kod kuonde ma maandamano timre gi, nyaka wapim yamo kaka chal kapok wawuok e utewa. Emomiyo alewo matin. But king'iyo lwasi ama gwenge ma Kisumo kuma ntiere, nitiere ng'ich ng'ich moro, ohala mang'eny ok oyaw, dukni mang'eny olor, to kata town kuonde moko nitiere kuonde ma pod ok ber dhiye nikech jomoko osechako dino yo kod gik ma kamano. But amor chopo e twak ma kawuono mondo walalre wach mar ng'anyo mar Azimio, kuma watime maber, kuma odhiye oko mar chik, nyaka ang' watiek. Erokamano. Erokamano ahinya.